Mag jopuonj ahinya ahinya to mago mantiere e bwo riwruok mar KUPPET. Ang'o matimore Kisumu kawuono? Millicent. Erokamano ahinya Joyce, kotenore kod ng'anyo mar riwruok mar jopuonj mar sekondar mano KUPPET ma bende osebedo ka dhi nyime ka nyoro ne en e tielo mare mar ariyo ma jopuonj go pod oramo ni ng'anyo pod nitie nyaka sirikal kod jotendgi winj ywak madongo abich ma bende ne gipedho e nyimgi kamoting'o tero jopuonj 130,000 e ngas mamalo, ndiko jopuonj JSS 46,000 e kind moko e kind midhiero mamoko moting'o nyaka okumba margi mar thieth ma bende wachore ni chal ka gima sirikal dwa ni ogol oko. Aneno awinjo anena pach jopiny kaachiel kod jonyuol ma bende nikod jopuonj jopuonjre mowinjo bed ni odhi oyud tiegruok e sekondar mopogore opogore ka gi sani jopuonj go onyonore ni kata sikunde ma bende kwalo yawo skul ma osechako puonjo nyithindo gidwa ni gibi gigol oko nikech ok gidwa ni seche ma gimanyo ratichgi to nitie jogo madhi nyime kod tich. Achiel kachiel abro chako kodi ing'i kamera mondo inyisa ni kaka janyuol manigi nyathi madhi skul KUPPET oramo ni gin ng'anyo nyaka gidhi go nyime nyaka sirikal winj ginyalo wacho ang'o e wach ng'anyo ma kamano chak gi nyingi. Erokamano gi nyinga en Sam Okoth. Gi pacha an aneno ni sector mar education nyaka sirikal doge mondo ong'iye maber. Jopuonj nigi haki gi kendo an aneno ni mondo sirikal oling' mondo owinj gima jopuonj dwaro. Jopuonj ok apar ni gin joma jonekni. Those are professionals. And sama ibedo kodgi piny museketo winjruok piny, akwa akwa sirikal gi muolo ni mondo giwinj kendo gitimiza winjruok mane giseketo gi jopuonj. Gi listen to jopuonj, kik gigone jopuonj korgi ni mara court, mara kia court osewacho, kia ang'o. Onego bed ni gibedo piny to giwinjore. Jopuonj nigi haki gi ma gidwaro kendo ne sirikal osewuoye kodgi ma gindikore. Koro an akwayo mana sirikal mondo owinj gima jopuonj dwaro gi gima ne gisewacho. Sector mar education, sector mar education osekethore e Kenya ka mok apar ni onego bed ni pod sirikal pod hesitate kuom winjo jopuonj. Thank you, an mana ne pacha. Erokamano machiegni. Erokamano gi nyinga an Gilbert Obuya, an janyakach, aja ohala ma Kisumu kaendie. An kawuoyo Haya, nyakwara Ramogi Ajwang' mago paro mag jodak e kaunti ma Kisumu.